kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance seo malich mokalo jod bura kuom kadho chik omenda kaluwore kod usuru ma chik no juogo. Jo Azimio seo piny owacho kuom dhiro chik no kata bang' kano kwede kod oganda mathoth. Giyango ni gibiro twak kod jopiny ewi kang' ma gibiro kawo mar sundo piny owacho mondo mi okel fungruok ne jopiny. Jatend duond bura man Kenya Martha Karua yango ni Azimio biro bago romo mag galamoro kod jopiny e alap ma Kamkunji tich ariyo juma manyien. The only time we have suffered longer than we should is only when we have allowed dictators to rule longer than they should. And it is only when divide and rule succeeds. We must not let that to happen. The people can never be helpless in their own country against rogue leadership. Not in a democracy like ours, and not in the dictatorship they are trying to create. Let us come together next Tuesday. Let us decide what kind of life we want to live. Ramogi chik mar omenda mano kadhi od bura mamalo koro medo